okni en weakness kata ni ji dwa temo chayo rieko ming'ado gi joma dongo. En dipo ni ubedo ng'iyo makara sirikal makoro tiyo ang' ne we ma ok otimo gik madwarore nikech ung'e ni samoro joma samoro kete tesre ang' ne duogo wuok kod kata dwar mondo ji owuo ng'e ni ma bende nyalo bedo ng'iyo moro ma nyalo bet e piny madwa dongore momiyo na penjo wach mar goodwill chiwruok mar timo dwaro mar jopiny makata kokonyisi tiseng'e ni magi gik manasengo magi gik ma jopiny wacho sani dwaro makamano Dr. Mark Matunga. Kado bed ni en ng'iyo to en ng'iyo maber. Anda gombe ni ng'iyo mar losono ema mondo bedie e thuolo ka thuolo. Dong ineno ka sani nitie jomoko mayanyo Raila Molo Odinga ni en ng'iyo ga mana gi wuoyo bang elections obedo piny to loso. To mano e gima kelo ga kwe Kenya ka. Nikech kada ni ok otim mano nena ena koko moro kaeto piny ochalo ka gi piny mar ok owinja wachi but chalo gi pinje makoro nitiere koko obed Sudan obed Somalia obed kanye nikech mage gi gik motimango moluoro en rieko maduong' ahinya ni wach nyaka por koro ok en ni en ng'iyo to kata ka en ng'iyo to en ng'iyo maberie moloyo bedo ni un gi koko sate kata ni ugoru lweny sate en ni ing'e ni Kiswahili wach ni asiye kubali kushindwa siye mshindani. Ang'e ni in Kiswahili chandi. Opoja oma be. Kile no kaja oma be. Kaja oma be mani ko jamii ko ni Kiswahili. Ndio waje ya. Asiye kubali kushindwa sio mshindani. Correct. Mani Kiswahili kana wacho. Ang'eyo ni gigo chanduga kata udede be Kiswahili chandi. Ani Kiswahili ni bet ka ng'e maber matin. Onge waja oswayo. Mohenga. Koro iyudo ka use bedo ni upiem. Yes. To jaloch kata ng'amo locho wuoke. Mane umina no kata ma jopira dhi katimango gi mosore. Kata uyuak machal nade tu dhi umosore. To ka enena koko moketi kaka ineno pinje moko mamalo ka. Ok de wanyal. To mana kaka iwinjo ni Odede no wacho ni loso to nyaka ji losi. Nikech ineno kata mana sani jo Russia gi jo Ukraine osechwadore higni madhi chiegni adek. Tineno ka koro Trump ma president ma America koro chuno ni nyaka gilosi. Chuno gi ni biwe mesa kama utimango ulosi. Kata mana jo Israel gi jo Iran, kata jo Israel gi jo ginene jo Gaza ka, jo Palestinian. Chuno ni nyaka loso ji losie kata ka lwenyo osebed. Wambende tindo mosebedegi. Chuno ni nyaka watimango wabed pinyo walosie. Kata ka ji ochwanyore e ot to bro chuno ni nyaka thuolo bedie ma ji loso. Koro kata ka en ng'iyo ni mar losono to en ng'iyo maber ma George en ng'iyo mowinjo bed ni watime pile ka pile kuma ji ok losie weche ok losre to bende telo ok dhi maber. Mane omineno ka Kenya e alworawa maka en piny migombo, en piny ma jo Uganda gombo, en piny ma jo Tanzania gombo, en piny ma pinje moluoro mathoth gi mag Afrika gi gombo nikech wan gi thuolo mar bedo piny waloso. To bende nitiere jotelo e kindwa ka machalo jatelo Raila Molo Odinga manyalo dok chien mawach ni piny ni dhi wang' wabedo piny walosi. Aneno ka ni oorna message moro ka ma sani nyisa ni weche koro liet wach ma nyo Raila wacho ni koro liet e piny ka pa kene be mwakete ratili mwakete kawuono en ni loso nyaka ji dhi losi jo Gen Z kadwaro to gibi mondo mi jite olosi ka ok gidwar to giwe to wan wabro loso. George nyaka wayiere